Hakukuwa na kazi hapo. He's going to have his own private jet. Na atafanya kazi, si ndio? Ama namna gani? Na sisi tufanya kazi Mr. Odinga is a bridge builder with an uncanny ability to unify and foster collaboration among member states. Number 5, in addition, kalure gi moko kuom dwaro mag lemono, Odinga koro okubingirore e siasa ma pachoka, pono ni obiro lombo thoth pinje mag Afrika ma oyiere. Gino ma Kalonzo lero ni okbiyengo Azimio. Azimio remains focused and united on issues close to the people, and we give our assurance of our commitment to always address their concerns. Mondo Odinga obed komno to nyaka malo jotend pinje ariyo ewi adek kata 2/3 ma Afrika mangima bigone ombulu higa manyien. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Leno marogai marazmira ila Odinga malaro komni ruok mar pinje mag Afrika AU medo nyulo paro mathoth. Moko kuom jopiny kod jonon siasa neno okang' makamano kaka chenro mar jatend piny William Ruto madino Raila oko e weche mag siasa ma pacho kae to moloyo yiero mar 2027. Weche mathoth bende osewuok e wi ohinga mar yudo lemo makamano bang' jambetre Amina Mohamed luare yiero mar 2018 tok Musa Faki mar piny Chad yombe e ombulu mogik. Jafo maro mar siasa Kristo Wino kolonwa siasa mag lemo mar jakom AU kod thuolo mar Raila yudo lemo makamano. I'm inclined to accept the challenge. Should the leadership of Africa want my services, I am ready. Mae lendo mane oyingo lwasi mar siasa e pacho kae kendo weyo ji mathoth gi buok. Ogai mar Azimio Raila Odinga sulwe ma piny Kenya oselonygo e yiengo lwasi mar siasa kedo ne thuolo mag demokrasia kod telo makare chakre siasa makelo thuolo mag duond buche mathoth e higa mar 1990. Kaluwore gi Raila Odinga, kinde osechopo mar lonyo wuor mar siasa ma pacho kae kendo rwako wuor manyien mar telo ne pinje 54 mag Afrika. Lendo makamae ne onyuolo paro mathoth e kind jopiny kod jonon siasa kamoko kuom gito neno lwet jatend piny William Ruto ewi wachni bang' Ruto romo kod jatend piny Nigeria machon Olusegun Obasanjo thuolo machok bang' Obasanjo romo kod Raila. Mokwongo kapar ni ng'ato nyalo dhiro Raila kaka ng'e Raila. En gima osebedo piny moparo kabisa. Onge ng'ama dhire. En mana ni kowuok kaka chike mag African Union piny miae be nyaka ndike barua moro. Be nyaka gole duol moro ni gin kodi. Koro jatend piny masani gi jo Kenya te. Ma ok gir Raila, ma ok gir ODM, ma gir Kenya. Koro jogo te nyaka wuog oko ma giung Raila lwet. Moko kuom luoro mag jopiny en ni piny owacho mar Kenya Kwanza tiyo kod lemo mar jakom riwruok mar pinje mag Afrika AU kaka olowo mar tego Raila Odinga kendo dino ne oko e weche mag siasa ma pacho kae to moloyo yiero maduong' mabiro. Adiera ni kanye. Kaka weche dhi piny kae ineno ka William Ruto neno ni 2027 kata support mane obedo go 2022 maybe okodhi bedo go. Makoro NB nitie luor moro modonjone. Ma aparo ni gima gineno ni ka ginyalo yudo gimoro magolo Raila e politics ma Kenya kae, especially 2027. Mano koro dhi miyo gibro timo kaka gidwaro nikech koro onge ng'ama nyalo piem kod gimalong'o. Raila osebede e siasa ma active higni madhi 50. Ong'eyo ledhi mag siasa moloyo mai Kenya ka. Omiyo kapar ka onyalo bedo ng'ama yot liwo aiti ditweyo. Raila nyalo neno gigo mabor kamano e ginene madhi nyime. Okil Kamaloka Duncan Okach lero ni ng'wech mar kawo kom mar Musa Faki en ng'wech man kod siasa mapek kaachiel kod ohinga mathoth ma Raila nyaka kal. Ohinga mokwongo en loso osiepe kinde kod jatend piny William Ruto mar yudo sir mare kaluwore kod chike matayo riwruok mar AU. Kata pesa makoro ji dhi tiyogo wach campaign sirikandu makoro dhi golo ok in. Makoro kuma wantie waneno ni Raila gi Ruto gisebedo gi differences mantie political. Koro gima duong' manyaka otim nyaka owinjre gi Ruto. Nikech koro
koko winjore gi Ruto tek nikech kata Ruto no nigi ombulu kucha, odhi go ombulu ne kucha, odhi lute kucha. E yiero mar 2018, achiel kuom gigo mane olwaro jachung' mar pinje mag Afrika ma Ugwe Ambassador Amina Mohamed ne en osiep ma wach e kind piny Kenya kod libamba mage. Mabiro bang' piny Tanzania, Uganda kod Djibouti koso luto ombulu ne Amina Mohamed, gino mane omiyo Musa Faki loch e yiero makamano. Jaod bura ma Suba South Karoli Omondi kod jata tije maduong' mar ODM Dr. Oduor Ong'wen wacho ni Raila ni kod nafas maber mar yudo loch e yiero mabiro kaluwore kod mbi mare mapek e pinje mag Afrika. East Africa, pinje moluoro wagi, oriwore e gini. Mane kaka ng'eye. Tang'e ni wan gosiepe mang'eny bende West Africa. To wan gosiepe mang'eny kata Central Africa. Wan gosiepe mang'eny Southern Africa. Mang'eyo, mane kindwa kod Raila. Mago jo mang'eyo makata anga kaw sime tagoyo tapenjo ni to gini timore nade. Ang'e ni alwora wakate gini ji oungo lwedo. Ohinga machielo mane otamo Amina Mohamed kalo en pogruok e kind pinje mane otelne kod jowagunda mag Ingereza kod mago mane otelne kod jo-Faransa. Kata kamano, nitiere yiero e kind jonon siasa ni Raila nigi thuolo maber mar yudo loch kaluwore kod lony mare marereya e weche mag siasa, sir mar Olusegun Obasanjo kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. King'iyo kata jomo osebede komni igni mosekadho. Mathin kabisa minyalo kwan ni osetimo gik ma Raila osetimo. Raila osebedo mbunge, Raila osebedo minister, Raila osebedo prime minister. Raila oseyombo kata e yiero mar president. Makade ni onge mibadhi 2007 do osebedo kata president. To jomo osebede gigi e komni ndalo mokadho onge mosebedo gi mosetiyo tije gote. Thoth gi yudo kane ng'ato minister, yudo ka ng'ato ne en kata mana ambassador kumoro, to en gigi osetimo te. Nyaka ne chuog lemo makamano higa mar 1963, onge jatelo moro amora mauke pinje mag Afrika ma Ugwe mosemako kom makamano, gino manyalo keto Raila Odinga e ong'ala manyime. Ombulu mar yiero jakom mar African Union Commission en gimiluongo ni rotational. Gisega kete ni owuok e gweng' ma to dhi e machielo to dhi e machielo to kamano. Na jo Afrika ma milambo noseyude Dlamini Zuma kane obedo e komno. Jo Afrika madiere noseyude ka Jiang Ping. Jo Afrika ma yor podho chieng' bero ema sani nitie. Koro thuolo modong' ni bedo mama je Afrika ma ugwe kata ma nyandwat. Jakom mar riwruok mar pinje mag Afrika iyiero bang' higni 4 kod jotend pinje mag Afrika duto. Jaloch e yiero makamano nyaka yud 2 ewi 3 mag ombulu duto mag pinje 54 mag Afrika. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano, ni jatend piny William Ruto nyiso jood bura mondo kadh chik mar osuru mar gero udi ma oket mbele gi tich ariyo juma manyien. Bende nyiso jood bura mondo ket kuonde tiegruok e lony manyasani awuod ka wuode ute buchegi mar jiwo tije ne ojende kokalo e mbui. Ruto loso kinyi makawuono e limbe mare kaunti ma Nyeri komedo ni piny owacho dhi medo ndiko jopuonjre kata jopuonje mamoko 20,000 higani. Mnasema tupange hiyo kazi isonge namna hiyo, tupange na hao wabunge. Na mimi naambia hao wabunge, sasa sheria ile iko bunge ambaye ni ya housing, ile kotini ilisema tupitishe, tunataka by Tuesday iwe imekamilika. Vijana ni wengi wanataka kwenda kufanya kazi. Si vijana mko? Si mnataka kazi? Hebu nione wale vijana hawana kazi kwa hii mkutano. Sasa wewe wa Mombi, ukienda kung'edhia huko bunge na hawa watu wanangojea kazi, hawa watu watakuzamisha. Si huyu jamaa apitishe hiyo sheria asubuhi? Mnampatia amri apitisha asubuhi na mapema na awache maswali mingi ama namna gani?
Wale wanasema sheria ipitishwe watu wapate kazi nione. Very good. Sisi tumetoka mambo ya ukabila na hatutaki mtu kusema tuunde ati chama yetu hapa Mount Kenya. Chama ya UDA mimi ndio naibu wapate leader. Na sisi watu ya Mlima shareholding yetu katika chama ya UDA is the largest and that is our party under the President William Ruto. Tumekubaliana? Kwa hivyo sisi tutakaa kwa hiyo chama nyuma ya huyu rais, tupelekane na yeye vizuri, tumsaidie, tumuombee ndio afaulu. Jatend migawo mar arita ngire Kithure Kindiki olando chakruok mar apedha mager ne kong'o ma oko puodhi e konde duto ma pacho ka. Kindiki olero ni wuon od math mane okelo tho mag ji 17 e kaunti ma Kirinyaga ibiro makne bura mapek e doho gi ketho mar nek. Mae timore sama jomoko adek ochako wito ngimagi tok madho kong'o kata math ma oko puodhi. Cleophas Oluoch miyowa mathoth. Odiochieng' ma kawuono kama lam makende ne obagi ne ringre mag ji ma kwan gi romo 17 mane owito ngimagi kaluwore gi math mar kong'o man kod kwiri mager. Tok misano mar alam, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ne obedo wendo e kaunti ma Kirinyaga. Thor wach ka en twak e wi tieko kong'o ma ok opuodhi e pacho ka. Kong'o ma ok opuodhi de ipim gang'o. Looking at what has happened, it is our view that this threat of poisonous alcohol and the consumption of narcotic drugs is a serious threat on the same level as terrorism and banditry. Jatend migawo mar arita ngire Kithure Kindiki olando chakruok mar apedha mager e manyo kong'o ma ok opuodhi e konde duto ma pacho ka. Mae biro bang' romo makende mane obago gi jodito e sekta mar arita e kaunti ma Kirinyaga, tend kaunti ma Kirinyaga kod mago mawuok e sub-location ma Mwea West kawuono. Starting today, the government is going to declare a countrywide operation on all areas of our country where our people have been imprisoned by the consumption of dangerous drinks and alcoholic drinks. And that operation will begin immediately. Kindiki bende ogolo chik ne tendo bila kod migepe mane counties mondo rom kawuono ka girango yore mag tieko kong'o moko puodhi. I have directed all the county security and intelligence teams across the country to convene today and bring a roadmap which will enable us to carry out an operation to make sure we save those of us who are still alive before we have an incident like this again. Migawo mar arita timo ang'o mondo gigo mane otimore kaunti ma Kirinyaga kik nuore kendo. We have recalled all the officers from the county commissioner of Kirinyaga, the county police commander, the county criminal investigations officer, the county SIPU commander, and all other heads of security of the county. They have all been recalled, and new officers have been posted and have reported already. Sirkal bende koro chano miyo kum John Mureithi, wuon od math manokelo tho mag ji 17 e kaunti ma Kirinyaga. Ji adek owito ngimagi kawuono kaluwore gi math mar kong'o man gi kwiri marach e kaunti nogo ma Kirinyaga. E kindeno, misa ne obagi ne ringre 17 mag jogo mane otho kaluwore kod kong'o ma ok opuodhi Kirinyaga. Pombe haramu kwangu mimi naona imetuachia hasara kubwa, na naomba serikali iweze kusimama, iweze kumaliza hii pombe kabisa, kwa sababu imekuwa pigo kubwa, kwa sababu hata wale wanashughulika na hii pombe ni kama wameshindwa na kazi. Kwa hivyo ningeomba serikali kuu iingilie kati hii maneno, iweze kusuluhikia hii pombe ambayo imetuacha sisi watoto bila mzazi mmoja, na pengine wengine wameachwa mayatima. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nya Cleophas Oluoch kuom lipodno. Nok mar yedhe ute thieth e ohinga maduong' e kedo gi tuoche mojuang' e pacho ka. Kata kamano sirikal ma pacho ka ijiwo mondo ket maino loso yedhe thurka manyalo konyo e tieko chutho tuoche ma kamago. To ka Joyce Oduor lero, piny Kenya bende geto bedo e kind pinje 50 ma nyaka sani
osekedo motieko chuth tuoche moko mojwang' ka bende piny Kenya osecholo riwruok ma ochung'ne weche thieth e piny ngima mano World Health Organization chenro mar higni 5 mibiro tigodo e tieko chutho tuoche mojwang'. E odiechieng' mogik mar romo mar 14 mar KEMRI motis ni KEMRI Annual Scientific and Health Conference oyangore ni tuoche mojwang' thoro landore ahinya e pachoka nikech sirikal okoso keto maino e kedo gi tuochego kendo onge yedhe e ute thietha. Kaluwore kod jalony e kedo gi tuoche mojwang' Laktar Pauline Mwinzi, yedhe mantiere thothgi imiyo mana nyithindo kende. The challenges for the past 20 years that we continue to face, first of all, we've made really great progress. Yeah, we've made great progress to the point where now we have up to 50 countries having eliminated at least one neglected tropical disease. But we continue to face challenges of availability of the medicines that are needed. For example, for bilharzia, the medicine donors prioritized the children because that is where the greatest need was realized. So we had medicines being provided to children, but adults are also exposed. Children that are not going to school are also exposed, and we did not have enough medicines for this. Laktar Mwinzi wacho ni piny Kenya osechwalo ne riwruok mochung'ne weche mag thieth e piny ngima WHO chenro mar higni 5 mibiro tigodo e kedo gi tuoche mojwang' kendo piny Kenya dwa weyo keto geno kuom yudo yedhe kowuok e pinje moko. Kenya has submitted to the World Health Organization a costed neglected tropical disease master plan that covers the next 5 years. It is possible to start moving away from donor-supported programs to more country-owned programs, because only when we fully own the programs, then we can begin to define for ourselves those endpoints. The global solidarity, of course, is very much welcomed, and some of that support from outside donations will continue. But those donors also need to see commitment at local level. Bende sirikal dwa chako chenro mar thieth magalamoro e gwenge ma tuoche mojwang' thoro landore. Part of the reason why the diseases have prevailed is the neglect. Neglect means the mainstream health system is not addressing this. So you cannot go to the frontline health facility and get the medicine. The medicines are not being procured, they are not being prioritized by many of the countries that target them. Luckily, Kenya has now started procuring these medicines, and that's a really significant step. Riwruok mochung'ne weche mag thieth e piny ngima oketo maine tuoche mojwang' 20 magidwa ni pinje orakre godo. I'll mention the priority ones that we are focusing on in this region, which represent 90% of the burden, and they include bilharzia. They also include elephantiasis, which we scientifically call lymphatic filariasis. We see a lot of this at the coast, and at the same time trachoma, which is a disease of the eye caused by bacterium, and we see this a lot among pastoralist communities. Romo no mar 14 mar KEMRI Annual Scientific and Health Conference manochako tich ariyo jumani norumo kawuono ka geno nitiere ni nonro matuti biro bed kitimo kendo piny Kenya biro bedo kanyo yedhe e pachoka. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Japuonj moro mapuonjo kit somo mar science nodonjo piem mar dwaro bedo listi mar joma osetimo maber ahinya e yore mopogore opogore miketo e bugno midendo ni Guinness Book of World Records. Rose Tata Wekesa, japuonj mar biology kod chemistry e skul mar St. Augustine's Academy mantiere Lavington, Nairobi, nochako puonjo chieng' tich ariyo joma nigi geno mar bedo japuonj mokwongo puonjo lesson mabor mogik mar science. En okinyi mar chieng' tich ariyo e mbalariany mar multimedia, Rose Tata Wekesa dhi nyime gi puonjo. Pogruok en ni klas ni ok en mana mar seche machuok kende kaka pile, kaluwore ni otemo puonjo kuom seche manok mogik mondo donje bug lony mar piny ngima mar Guinness World Record. I'm really looking forward to this, just to promote the love for science, to promote teaching as a career, and to show Africa and the world that science are doable. Sciences are not difficult. Okay, now it's the time. In 3, 2. Sauke timuro chakwano kendo gero ni chenro mar puonjo ni dhiru motok seche 60 kama en okang' mokwongo ma Wekesa temo donje piem ni.
Kaluwore kod Guinness World Record, lony mar kit somo manopuonj kuom Samatin mogik nokethi higa mar 2008 kod Kathy Ravan, Empathy kod jopuonjre 36 Bangalore, India. Somo no nokawo seche 78 kod dakika 3. Kit somo mar Wekesa en mano mar science kende. Biology, physiology. Jopuonjre manowuok e kuonde tiegruok mopogore opogore nochiwore ne thuolo margi kod tekregi mondo gibedi kuom sechego duto kipuonjogi somo mar biology, chemistry kod physics kuom thuolo mar ndalo 4. Jopiny osebedo kaluwo tiegruok makamano e mbui mar YouTube mar Wekesa. The first endurance I did, I stayed awake for 44 hours, and the second one I was able to stay awake for 62 hours. Wekesa pod nenore ng'at ma otegno. E odiochieng' mokwongo nonyisowa ni osebedo kopuonjore neno kuom seche mang'eny e odiochieng'. Tok sa achiel ka sa achiel oyiene mar yueyo kuom thuolo mar dakika 5. Chike wacho ni e seche duto nyaka bed ni nitiere jopuonjre 10 e klas ma puonjore motegno. Yueyo machuok bang'e, somo dhi nyime. Chieng' tich abich okinyi, Wekesa nokalo ageta mare mar seche 60 ka notieko tayo somo kuom seche 62, dakika 33 kod nyiriri 34. Wekesa geno ni loch mare ni biro keto Kenya e map mar piny ngima e weche mag puonjo kit somo mar science. Nyakaromogi tok lipot majaberno wakaw yo mokwongo e chenro mar OIMORE sa 3:24 no ka ote moloka Elvis Odhiambo kawuok Garissa, wan kod Thomas Wodoriro Nyaguok, Jaode Dorcas kod Festo Newsletter, Amoso Alfred Onyango kaen namba Kodero Oga Cairo. Kamano Sharon Mae Kamla Shasango mong'ere kaka upcoming MCA Masigomre Ward, Ramogi TV njore maber kabisa. Mosna osipena kaka Emmanuel Steven Oduor, Goreti Magwaro kaachiel gi mama wa Sara Ochieng. Makmana ni ka baba onge ei Kenya to Kenya opodho. Tikeno mit nani jok ma iting'o galwet gi wang'ni onge. Lero kamana ahinya Elvis kuom lipot mar OIMORE Ramogi TV. An Lorin wawinjo weche manyien gi familia mara ka wan gwenge ma Bondo. Ero kamano Ramogi TV an Mark awuok japeng' achiel ma Bom Center ne ni e yo makare, kata kamano an kodi nyaka giko. Ero kamano. Polo gango mar gemuriri Ramogi TV ler kendo chopo makare sa 3:45 wadhi duka matin waduogo. Pauline, you have won 300 Majina naitwa Pauline Piero Wawira Njage, ishi hapa Mrorongo Phase 3. Sasa niliamini wakati nilipigiwa simu na hiyo namba walikuwa wamesema ya customer service. Tutakaa chini na mzee tupangane, juu tulikuwa tumeweka 2024 resolutions. Sijatosheka, nitaendelea, nataka sasa hiyo 5M. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots, chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet, alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Minolep mara en nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre sa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Yud thuolo mar ng'eyo, mor, yie kod thum mar pako Nyasaye. Bedo gi yie motegno kendo bedo gi mor kod kwe odiochieng' Jumapil.
wakelo ni wende Nyasaye kod jower wende Nyasaye. Nyithindo bende nyiso hera magin godo ni Nyasaye. Sigendni kod wach Nyasaye mamulo chunji. Nitie seche moko roda ma ok inyal lemo, tinyalo bedo gi wach adi achiel minyiso Nyasaye. Injili kalo. Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi. Machiegni kendo jakom riwruok mar jonyuol e pacho ka David Silas Obutsa wacho ni girwako lokruok ma sirikal keto mar chudo omenda mag somo e mbui mar sirikal mar eCitizen. Owacho ni mae biro kelo lokruok kod dongruok e somo mar skul ka ogeng'o jotend skul chamo asoya ka gitiyo gi omenda yo marach. Omedo bende ni giseyudo ywak mowuok kuom jonyuol ma chudo kokalo yore mamoko mondo ne kaka nyithigi biro dhi mbele kod somgi maonge chochni. Okwayo jonyuol mondo ji orwak lokruok ma kamano mowacho ni biro miyo gi yot e chwalo chudo ne skunde. Ladies and gentlemen, while the National Parents Association has no contention over the recent directive for fees payment through eCitizen, we note that a few concerns have been voiced through various parents reforms or platforms across the country, which are very crucial, notably the concern over how parents who have been managing to pay fees through material forms and labor forms other than hard cash shall be accommodated in this directive. This is just among many concerns. As National Parents Association, we wish to assure all parents of our commitment to seek clarity with the authorities, that's the government and other stakeholders in the education sector, on various grey areas expressed by parents in due course as they are concerned. Atamalo par kod aboro mar nyithindo matinde pacho ka othirno nikech nok mar chiemo makare ma ginyalo chamo bang' dweche 6 mokwongo mar ngimagi. Koloso odiechieng' mogik mar romo mar timo nonro mar KEMRI, National Coordinator mar Scaling Up Nutrition, Dr. Edgar Okoth, wacho ni thoth nyithindogi gin mago modak kuonde ma yuto ji nie piny ma ok yud chiemo makare. To moko kuomgi bende chamo chiemo molil manyalo kelo negi tuoche mang'eny. Ojiwo jonyuol mondo oket ler mbele e kinde loso chiemb nyathi matin kendo mi nyithindo chiemo makare kaluwore kod yuto margi. Tamala parga buoro Kenya kaka othirno, lakini mano mana nonro mar Kenya te. Koro complementary feeding koko time yo maler kanyo koro bed gi shida mang'eny. Koro nyathi koro bed matuo, nyathi koro ok nyal dongo kaka dwarore. Koro ibedo nyathi koro thirno. Ok ochuno nyaka ibed gi yuto mang'eny. Nego ka mondo mitim gimoro kod complementary feeding maber. Inyalo timo complementary feeding kolingana gi yuto mari. Joma yuto gi piny, joma yuto gi malo, joma yuto gi nyegiere, pod nyalo timo complementary feeding e yo mochanore kendo maber kabisa. Wadhi e kaunti ma Homa Bay kama gavana ma kaunti no Gladys Wanga kone askeche mag kaunti no mondo bed joma owidhore kendo gitaa tijegi kaka chik dwaro ma ok rocho ratiro mag oganda bang' ka gisetieko tiegruok margi. Askeche mag kaunti mar 250 ne otere kar tiego askeche mag bunge kata Kenya Forest Service manitie Londiani kama gisebede kuom thuolo mar dwe achiel. Ka olose nyasi mar sidho askeche mag kaunti no mane obagi e lap tuke mar Raila Odinga e boma ma Homa Bay. Owacho ni askechego koro dhi konyo e neno ni jopiny oluwo chike, konyo chenro mag choko osuru kod tije mamoko e gwenge mopogore mantiere kaunti ma Homa Bay. As a government, we are very grateful for your support. Our county has faced great challenges in areas such as revenue collection, enforcement of bylaws, and service delivery. These challenges often stem from lack of proper training and resources for our team of enforcement officers. It is in full recognition of the challenges that we face as a county that my government made a decision to create a budget together with the county assembly to support training and capacity building. Ten County ma Kisumu kokalo kuom migawo mochung'ne weche mag wuoth kaachiel kod Ten Boma ma Kisumu oyawo tesen nyamburko manyien ma Molem Nyamasare kaka achiel kuom yore mag bero weche wuoth e kaunti no. Millicent Adhiambo ni kod ler mathoth.
Okang' makama koro keto kwan tesende nyamburko bedo 2 e boma ma Kisumu. Kalore kod maneja mar bomano Abalawanga kod jatend migawo mar weche wuoth Salmon Orimba giyango ni sani koro tesend nyamburko mar 2 oseyaw molem kendo koro mae bro konyo duoko chien dhungruok nyamburko e chuny bomano. Wayaw bus park mamolem. Bus park mamolem ka bro kao mtokni mondo wa offload mtokni manitiere kocha kech kocha osebedo gi congestion. Ka gi main bus park gin bus parks 2 manitie Kisumu city. And mago kende kuonde mabro yie mondo mtokni okaweji kendo okeleji. All buses operations within the CBD area have been seized from today. Buses are directed to relocate to the Molem stage for operations. Night operations will be permitted at the main bus park from 10 p.m. to 6 a.m., after which operations will resume at Nyamasaria bus park, space allocation within the bus park. Ewi mano gilero ni chakre sani tesende mag nyamburko ma oko puodhi idhi lor kendo ok gibiyiego kata matin ahinya to mago ma ochuge tesende modho mauta kod mago mayudore kuonde mopogore e chuny boma kaka Kamas, Aga Khan, Akekio ma Kisumu Boys e kind mamoko. Do note that no picking up or dropping off of passenger is allowed at any specific location, including Kikomi, Kamas, Aga Khan, Kisumu Boys, and others. This is vital for efficient traffic management and passenger safety within the bus park. We will not allow booking offices in petrol stations. Those illegal bus parks within petrol stations are outlawed. Ka nitie choche manitie pi. Kendo nitie e choche nitie kama ng'ato nyalo luokore. Nitie kama inyalo change. Koro mae en bus park maber. Kama e kaka chenro manyien mag wuodh nyamburko biro chalo e boma ma Kisumu. Nyamburko mawuok Molem ok bikalo apaya maluwa Kekio kata roundabout makachok. Gibiro tiyo gi flyover kata Kondele interchange mochomo Polytechnic kang'ado Ondiek Highway kendo luwa apaya magumbi mabiro terogi nyaka e tesend chungo nyamburko maduong' ma Kisumu. Nyamburko mawuok Kondele biro nyaka Akekio kata roundabout ma Patens Flat kochomo Ondiek Highway kagiluwo apaya magumbi mabiro terogi nyaka e tesend chungo nyamburko maduong' ma Kisumu. Nyamburko mawuok Bondo biro gapaya mang'ado Paramount nyaka Mamba kochomo Akekio kata roundabout ma Patens Flat mabiro dhi nyaka Ondiek Highway koluwo apaya magumbi mabiro terogi nyaka e tesend chungo nyamburko maduong' ma Kisumu. Onge nyamburko moramora ma ibiro yiene ka ojawuoth e alwora mag Ahero mowuok Aga Khan, Kamas, Patens Flat, Chiro ma Jubilee, kar modho mauta ma National kod Wells, alwora ma KCC e kind tesende mamoko mochuogi kendo kopodhi kod Tent County ma Kisumu. Kata obedo ni magitimore, moko kuom jopiny kod weg nyamburko to ni kod paro mopogore ka gilero ni lokruok makamano oter ng'wech kapok winjruok makare obedoe kendo koro gikwayo thuolo mar ikruok kod arita makare. Ok apar ka pod ji nyalo dhi kacha nikech winjruok koni gi koni pok waneno ne motimore mondo mi ji odhi kacha. Thore mar wach en ni jokoni gi jokocha nyaka bed piny ma giwinjre eka gini nyalo timore e yo makare. Mokwongo kata gima duong' mwang'iyo kaka insecurity. Jok manyalo kata gotieno gi jok manyalo bedo ni idho gari kanyo gotieno. Ok wang'e ni to kenge mage mag security mano oseketo maber manyalo miyo kata ka koro wadhi kacha to wan kare. Bus park en kama lweny jawuogi samoro amora. Be wan gi kama ji nyalo bete. Dukni kama ji nyalo konyore kendo kod hotels ka ng'ato wa Kisii ng'ato wa Migori kata Nairobi onyalo do kama oyue mago pok oket in place. Koro city manager no rush notimo gima ber to norikni
Tumekuwa tukiona kiendelea hapa, hakuna mfanyabiashara amewahi kuuzishwa kwa mikutano ambayo zinafanyika hapa. Ni watu ambao wanahusika na side moja ndio wanapelekwa mbele, wanasemekana kwamba wameamua. Kwa niaba ya mfanyabiashara yuko wapi? Eseche matin kaunti ma Kisumu singo ni arita makare oseketi. Gijiwo weg nyamburko mondo chop mapiyo etesen nyamburko manyien mamolem Nyamasaria mondo gikaw apis mag loko ohan nyamburko mondo tesen nyamburko no ochak tich kaka owinjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Mano e kaka koro weche dhi chalo e kaunti ma Kisumu ahinya kotenore koda yore wuoth mag nyamburko mating'o oganda. Wadhi nyime kama riwruok mar Kenya Big Dream ma isiro kod riwruok mar World Vision obiro kod grube mag rowere madhi konyo e keto tesre pisas mag piny owacho kod oganda mamoko mayule kedo kod nyange mag nyiri e kaunti no ma Migori. Wawinja ni mathoth kowuok kuom George Juma. Okenge ma opogore opogo osebedi ka iketo kod piny owacho korwego mok mago mag piny owacho kedo kod nyangego mag nyiri e gwego ma Kuria. Okenge moko bende koro podi medo keti mar kedo kod nyange mar nyiri. Riwruogno mak mano mar piny owacho mar World Vision ka okalo kuom chenrono ma ong'ere kaka Kenya Big Dream sani obiro kod grube mag rawere ma koro dhi konyo keto tesre riwruogo mag piny owacho kod oganda mamoko ma bende koro osebiro ka yulo e kedo kod nyange mag nyiri e gwego ma Kuria. We can involve youths to create the social accountability networks within their community, which will help to have discussions, dialogues on how we can end the retrogressive practices within the community, including FG. Citizen voice and action ni gidholuo koro wanyalo wacho ni en duond jopiny to gi tich ma jopiny timo. Jopiny ok gol mana duol kende to gikawo jukumu margi mar timo gik moko mar konyogi e yoregi mag dongruok. Billy Ouma mar riwruogno mar World Vision e bwo chenrono mar Kenya Big Dream wachne gisetiego rawere malo 60 madhi konyo kedo kod nyange e kind oganda e gwego ma Kuria. These social accountability networks will hold each and every stakeholder in the community responsible for what is happening. So their work to start with is the petitioning of the county government. They will petition the county assembly to develop the anti-FGM laws. Rawere gi bende dhi bedo kod twak kod migepe mopogore opoge kind oganda kendo keto kenge makare mar tieko nyange mag nyiri. Ladies are undergoing pressure from some of the parents. We have there was a Wakimira. If you're not have undergone the cut that you won't be married. We also talk to those who have undergone the cut so that they can come help us. Riwruoge makedo kod nyange mag nyiri e kaunti ma Migori wacho ni ket rawere opara manyime e kedo kod nyange dhi konye duoko piny kata tieko midhierone. Koro gitamore magi youth moa e Kuria gitamore ni wan ok wadwar gini, wan gini rachnwa. Bedo ni moko kuom nyiri tero e piny bambano mar Tanzania mondo kotimnegi nyango osebedo moko kuom gigo ma osethiro chenro mar teko nyange e gwego ma Kuria. Unmarried, they have also sworn that they are not going to get the women who are cut. They are not going to date them, they are not going to marry them, so that the change will start with us. We have started working with the county commissioner from Kenya, and we are also engaging the government of Tanzania so that we have a dialogue between the two countries, and we look at where there is lapse so that we can fix. Kata beni lek ma tieko nyange higa mar 2020 ne ok ochopo kaka ne osingi kod piny owacho e bwo jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, jokedo kod nyange mag nyiri wacho ni geno pod nitiere. George Juma, Ramogi TV, Migori. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa or Diani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $840. Thailand, 5
5 days from $1,190 Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160 Maldives, 5 days from $1,799 Bali, 5 days from $2,000. You travel, dream, explore, discover. Tindo tikoma na bango tena kirengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimabwana eno wengenjo mano. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati umdu arumu yakombwa ani mambi no chote bumusani no yakombwa nani mambi ende no chote be amate ani nenkia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mia yetamanyaini. Jina naitwa Charles Wanya Marieli, kaachi hapa Nairobi. Wakati nilijaribu ndio nikapata simu. Hongera, wewe ni msindi wetu wa 13 out of 15. Nilikuwa na my daughter akaniambia, "Daddy, ni ukweli hao. Wale naonanga kwa TV na mimi nimekuwa mmoja katika mzindi." Hii pesa itanipost kwa watoi school fees. Kila mtu yuko na bahati yake. Akijaribu atatoka pole. Wajaribu sabiki ni ya ukweli. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on super jackpots. Chambua game zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Maching ni pautu ke round mar prarayo mag tuke adhula lig maduong' pacho kao chan ka club mar Gor Mahia motele